Watieko dwe mar abich higa mar 2022. Chenro en Osemoke kendo liel ano modi makoyo MC Kakamega Spandito safugoto ngiso hiyo ndio rieng shembe teng maga ngongo ni tumeka rambatada mountain nango ingiso nyako ni aje darling na kulombo top maga ngo ni msiombo top mudo ke aluga mano dok mane witango jiza shembe teng mountain nango Iwinjo kendo liel ano modi makoyo MC Kakamega Spandito safugoto ngiso awinjo nango yes nyithindo gikethore nyithindo mag yes kiny kibonjo ni likula mboch ati msitombo toke iromo gi dem udhi e date excuse me excuse teng mera mago kwatigo wawachuru dhok ma ji te nyalo winjo mondo kikitwa nudo kikonwa station mondo wetwa national politics wadonje siasa mar national politics Martha Karua her excellency ochok wange dongo Martha Karua iluongo ni nyar Kirinyaga County Gichugu the first female designate deputy president ogo piny maber Obaro mountain ne in fact sani wan gima warito parnwa uru ni udhi bedo kod twak manimba mag jolup jochung' tich adi wadwa winjo ne ni to Rigathi Gachagua ano wacho ni gima sani wadwaro mchele gamo iluongo ni makamu wa rais mchele Barnia Deputy President William Ruto wadhi manyo funding loka koro oro Rigathi Gachagua as the president representative you see koro romo gi investors you see we already need rice from Sri Lanka mano konya tiyo wadwaro mama makodhi kacha in fact Karua koka hotel to wamiye dichuo nyaka wamiye jaseme moro kawuondi odhi okony kore dong en gi dichuo kanye mai mudhi ketho go gi penja is it a qualification mondo mi ngama dhako ka diponi okine chuore lela ni nyaka onyiswa chuore kuma dhako ber gi dichuo to dong en gi nyithindo are manase koso dichuo machuore in fact achiel jafwambo lando weche manyien wang jowi nyare cho ni Loka America en PhD professor nyithindo gi noyudo kanyo ko onge dichuo permanent head damage di mano to ber lakini onego be ni show us kakoro mama Aida iwinjo mama Aida iluongo ni first lady in waiting okay at the end of the day matuto kwa asewacho kama koro siasa chopeni ochope ngiende western wadhi kelo 90% mano western mago kuch Raila yote traditionally Busia is an ODM zone iwinjo Busia na ODM iluongi ni joluo molal jo Busia joluo molal apenji ka ngato nyinge Opiyo ngato nyinge Juma ngato nyinge Omondi ngato nyinge Odiambo Otuoma apenji mano dong jaluo molal traditionally Busia is an ODM zone iwinjo adwa ngisi nono for free without fear or contradiction or favor iwinjo inyisa nono go sinyiso jopiny angiso jadi aneno no Busia ODM iwinjo Kakamega County wakela basket yote ineno kanyo cha babo the vihiga imia gweno apenje eyo machiek idwa diro jo DAP Kenya idwa diro jo Azimio mamoko oko mar bas okanya diro ngato omtata dong no se wuoyo ka omtato wuon iluongo ni the chief public defender ochunga mbele jakom eradi owacho nango no 6 piece opingo jakom okopingo an gima na winjo kacha as a public defender gitagi ni Azimio la moja adieri koso kadieri true story onge kaka ngato nyalo chung to wacho ni 6 piece Busia omutati dono dhikanye in maini nyalo kiko gi wiu maini dong maini chamo penja maini chwada maini spare maini ichamo gi kuon okinyal yadho maini okinya mix maini gi wiu gino wichore oro wiu to donjo kanamo 6 piece umiyo going forward traditionally ODM zones Kakamega Busia Ngoma ngeni weta to wadhi neno ruma jaduong weta ilongo ni ugali sauce dhako goyi iwinya ka we are human you must respect the fifth I mean you look at the fifth the fifth cause the bit
Mweta wadhi miyo. Nyocho wacho ni ya. Ma weta go wadgi ma DVD. Yes. Picha moro no mora mbui. Akina ukwa. Gin gibet mos. Ni wan miyo urgi ma ochamo. Tom and Jerry. Gini ngeni kwano magigo Western ka. Mabe amoni no loko pache. Yes. Nyodhe Vihiga. Koro dho modhoge mar Kimaragoli. Murogoli. Ni Maragoli uwinja be untie ni wantie. Waonge. Nikidi Wasingishu. Jokalando oda. Yes. To ka gibiro ka to ginyiswa nang'o ni kabe nyaka megi oda. Uyie gima kamano. Ni ok nyal timore. Yes. Mano tieno nang'o? Ang'o matimore Kenya kwanza? And back to my point. Why is it that Karuto wacho UDA Rift Valley to en 6 piece odwaro Rift Valley to en kuong. Raila Ruto ka wache to ber, Raila ka wache to kora aduoki kanyo. Yes. Ruto ochung' e oda. Ji temo chung' e riwruok mar Kenya kwanza. Dhi wuok otigo mar oda. Koro ang'o miya koro gipingo to gin mana giketo une joma dwaro yo baba nosewacho. Osemoke kendo liel ana moni makoyo MC Kakamega Spanito safu goto mix. Wachikore wakalo gode gaore wadani wadhi nyaka county ma Migori. The great county of Migori. Iluongo ni county mar sirikal matiyo. Sani ene coordinator mar UDA. Migori County. Ikok Nyanza. Owadgi ma Jonat Mohamed. Yes. No nyiso nang'o. Niero nyoche mi bedo coordinator mar Oda Nyanza mangima. Tich midwa tiyo no chalo ng'ama timo ang'o? Nowacho nang'o? Ni chalo ng'ama olo pi kidi. Ni budo kidi. Ok budo. Kidi kibudi. To adwa penji. Where is Eliud Owalo? Eliud Owalo mano strategist mar William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Eno tiyo ok in front. Eno tiyo in front behind. Chini ya maji. Gina joma ng'ado rieko ne oluongore ni the fifth. Be odhi deliver? Odhi deliver. Orita riko chikoni mar Koro Migori. Tim moro jo Migori bukore ka osieko ka tim marach kabisa. Gweng' moro no Roba. Yes. Gimiyo chief Charles Ouma tich matek kabisa. Bwana chief. Ne jogi kar mondo mi odhiye ute mag koyugi mang'eny chuny Migori kacha. Suna ma ugwe. Yes. Ka ng'ato odech gi nyawadgi. Dhi e room mos kumupone ma ji ok neu. To koro tima koro keto godo chief ukuodo godo wijo gweng'. Ni kiwuotho to achiel. Yes. Ineno ka ng'ato kar mondo mi wawach ni jomoko yuko jamna. Eno yuko tie nyabende. Oturo yien otieko. Jitongona. Jitima o. Iwinjo. Yakotosa. Bwana ber yakotosa. Kwani ini dogo kanye? Iwinjo. Iluongo ni Green Lodge. Sani economy ma Kenya ok ni ayie ni dhi book room. Sani wan gi Airbnb. Ini nyalo afford Airbnb. Airbnb mar bungu ber bwana. Ne par. Iwinjo. It is convenient. It is easy. It's natural. The surrounding. True story. Idwa dhi room, idwa kaw details, right? Where is your ID number? Iwinjo? Ng'ama penja ID yo. Kacha onge ID. Kacha kiminyalo rado go. Security mind thuol. Shida manitie. Ka gisetieko wach Airbnb iluongo ni Airbnb ma green no. Eniang no. Gik moko ma piny kanyo. Owe gimiluongo nang'o? CD ni kanyo. Iyudo ka kijuku gini odong' kanyo. Yes. Yien boturu tieko to wapidho yien. Wacho ni pidhuru yien. Kacha waturo niang'. Apenji. Koro ere benefit? Niang' ibiro ter soni. Jomoko bende time nyako dichieng' alanga. Jo Migori. Iwinjo. Dichieng' alanga. Gino onge timing. Otimo. Gala. Osemoke kendo liel. Ano modi makoyo. MC Kakamega Spanito safu goto ngiso. Uda bandu. National Prayer Breakfast. Yes. Ma nyasi mar alam milamo ne piny Kenya iga ka iga. Mawang' ni nobedo mana mogik e loch mar His Excellency. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Kamwana. Wuod Mama Ngina. Kamwana. Wuod Muhoho Junior. Kawa timo analysis mar alam ma iga nie. Yes. King'iyo the highlight. Nage gik moko pretense. Ariyo. Miriambo. Pretense of the highest order. Yes. Wuondruok mane pokone. Jomoko nyalo luongo gi dhombo ugo ni hypocritical. Yes. Ang'o miwacho kama? Waketho taxpayers money ni wadhi lemo. Ang'o miwano kwanya lemo e utewa? Mano penjo maber. Eh. Mokwongo,
Ni winjo dhok mane jalup jatend piny owacho ne otiyogo. William Samoei. Dr. William Samoei Arap Ruto. Dr. Paragrika, I don't recognize bwana. Lur title mar Dr. Mang'eyo en Raila go Dr. Buru. Ki Dr. Willy. Okay. No golo twak mare. Yes. E twak na nie achiel. No kuot wes more muma. Maonge. Kana yelo muma wes mano kuot ni. Ne onge gima no wacho kada achiel e wes no. Ne bor go marach. Yes. Mana achiel. Mane kite. Chakre karamo. Street preacher. Street preacher makia muma anange muma. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only son, begotten son. Tiga. Bas. Okay. Go ye and multiply. Omis kuot muma. Kaelo sula machielo e wesa chielo nogo. The next deputy president of the Republic of Kenya. Yes. Miss Martha Wangari Karua. Obeda ngama honest. Very. Yes. Wacho ni oyo anto kaja Kristo mayeye hiye anyalo wundra kana biro na kuot wes. Na wacho wes no kamani wacho makama oyo mano kabe wacho. Mano nyisa. Karua is honest, truthful, focused, energetic. I said describe Karua. Go getter. Hey. Jalup jatend piny owacho. Yes. And it describe now. Macha onge. Onge namo. Divisive. Iwinjo. Iwinjo divisive, deceive. Mago donki English. Deceitful. Bas, mano. Hey. At the end of the day. No kwa ngwono. Yes. No kwa ngwono. President. Too little, too late. Onego kwa jatend piny owacho ngwono koso onego kwa ngwono kaka jo Kenya. Onego kwa jo Kenya ngwono kuom kwalo billions. Iwinjo lope. Ngwono mano kwayo. Yes. E wang jowe mbele jo Kenya mangima. Benen ngwono ma honest kata kineno. Body language ne ok honest because after that odhi coast obecho kendo. Oya lam gukini. Yes, after ndege. Rally. Ochopo Mombasa Likoni. Obecho. Chumaliet benene Busia. Maradek. Iwe kom korka chumaliet. Yes. Chumaliet ne onge function inango. Baba iwinjo. Baba nego rallies. Uchio gi fatigue. Iwinjo. Vadia dia mos. Kinde go rally gidhi lamo ne piny Kenya. Yes. Ere monego mi thuolo. Afadhali dhi rally idhi usa policies ma genuine. Prayer majiri yambe. Baba bro dhi kod kweru bro lemo ne piny. Iwinjo baba lemo ne piny pile. Point ania. Yes. Kanye wacho kare. The fifth right honorable Dr. William Samoei Ruto kako luongore. Ang'e the fifth achiel. Onyalo bedo gi intention mare nodwano kwa ngwono for the sake of the optics. Camera. Yes. We watch optics. Watch camera. Camera gi optics. Idi confuse janeno. At the end of the day, message moro. En mokikore. Nikech oya lam kanyo, wacho no doki rally Mombasa, obecho. Moloyo jakom. Yes. Madhi rally. The fifth. O delegate responsibility. Ne Karua. Ne jalupne. Yes. The representer. Mano mokongo senyiso na ngowa. En jatelo motima ngowa. Moikore delegate. O delegate. Kaka dwarore. Very good. Angoma very good. Manager kom. Aya. He's not selfish. Gachago dak nodhi. Dodi lemo gire language man. No. Sasa nataka tuofuge macho tuombe. Nyaka sadi. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Wode bandu wadoge through kamatin. Gweng moro manie Kakamega County ka. The great county of Kakamega. Yes. Nitiere jama moro ne otimo tim moro magath. Tim magath. Gath. Mana winjo ka. Iso ni gwen kuro. Gwen kuro. Mane gimotimo go marach ka jo Kakamega. Jago ni oduogo pacho. Gotieno. Osebedo ko chechika gi jaode. Yes. Ang'o miyo gitimre mana Western. Ema dhiera. Kaluo ka be gitimore. Ema dhiera. But kuru gidwa ng'eny ahinya. Ochicha. Koro gisebedo ka gichich. Yes. Achich kodi ambo chich koda. Kodonyo
Okawo simb chiege. Oneno messages ma okanyo mochichni mar jama machielo cha. Ago mag jorali. Mag jama? Jorali. Iwinjo. Tidwa tiyo gi coded. Ogo chiege nyamina nega. Ni en kode ot ka? Yes. To ba oko. Nikech oyudo message. Simb dhako uome ang'o? Ang'o mitete dhako? No. Simbi en simbi. Simbi. It's called a mobile for mobile. Ka jaodi odhi e simbi. Odhi manyang'o. Correct. Yes. Koro inti dhi manyang'o e simbe. In kidwa ywak adwa ng'iso jomodak johera. Kidwa ywak kik inyiew kitungu kik ing'ad kitungu kaw simb dhako tem Google. Gimi manyo no ibiro yudo. Ibiro yudo gi nyiende. Omiyo ewuta bandu mowadi wuta bandu. Okinya wacho ni ai ure timno. Wacha ni timno kuodo go wiwa kaka ojoma chuo. Ube utime simbi en simbi, sim jaudi en sim jaudi. Utime kaluoka. Kanye. Mulika mwizi be ng'ato dich go ni wadaneno wada somo message. Ing'eni mulika mwizi onge pop up. Iwinjo waberu joma longo. Simba en simba. To gimidware simba ibiro yudo. Ang'o modhi yudo? Pich Raila ibiro yudo. Pich Martha Karua ibiro yudo. Inge picha ma trend, picha ni jiwuoye, pich baba gi mama. Iluongo ni the best couple, baba na mama. Iwinjo. Messages kido ibiro yudo. Anan ng'at ji. Kisa yudo. Pressure di maki. Nitie jomoko ma oro message ni. Hi, what a bash. Nakulombo tof. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Kakamega Spandito safu goto. What bandu? Waduge county ma Kisumu. The great Kisumu county. The great county of Kisumu. Afri Cities county. Achiel. Afri Cities nyoto bago kama ber kabisa. Yes, sani onge matatu e street. Town lair. Prof Tiyo wa yie. Kelang ja MDG. CBD is Europe. MDG. Koro. Kapoko biro wache MDG. Gima nyocha Joseme olo wago town ka. Don't generalize here. Manya ka wacha. Case in point. Joseme, mana case in point. Joseme ubira Afri City. Yes. To ko bedo invited. Ne magir wuodwa kendo ene mano selande TV na Afri Cities. Koro ne kochopo the gate. Ni penje ni to ere tag ni no. Ni penje ni where you going? Afri Cities. Afri Cities. Ma wuodwa mokelo ka. Nitie kin pogruok kin Afri Cities gi Afro Cities. Nitie in fact elders ne logo ni one the Afri Cities. Joma be logo ni one the Afri missionary. Mara gin jokano. Yes. Jokania. Jakano nyalo bukore biro Afri Cities gi opato. Moro boro ngambut. Suoni. Gibiro showcase. An gima na ibuok go kacha. Apart from the economic module forum. Iwinjo kizungu matiyo go. Kapo kikelo economic. Iluongo ne economic ang'o? Module forum. Jonde onjo biro Afri Cities. Orwakore bok. Aora chuodho. Aora chuodho. Ilong manyilni mogo pasma chalo mabati apenji. No. Nyaku ng'eni nitie gik moko dhi kanyakla. Yes. Ribok ok nyal rwako gi long material. Mabati Raymond. Mogo pas mar nyaluo mitiyo gi maka. Kaeto irwako go gi normal sati kati kunjori. Yes. Nibiro Kisumu. Don't. Kizungu be jino katho kizungu. Jomaga. I've been telling you these things, prepare adequately. Kizungu madongo iwinjo. Jomaga. Jo boda. Ndio boda mano wepi. He said, where are you going? Venue. Iwinjo. At least core economic module mi wacha cha. Yes. Ayudo Nyarwanda. Imeto. Ochuno bwana. Prof no mi opportunity. Nida konya ke bergi nyeke. Showcase yourself. Iwinjo sell yourself to the world. Yudo Nyarwanda. Haya. Mzungu be ase yudo. Japiny nyalo penjo ine ringi yuto. Yes. Economic value mane nikech we spend 600 million Kenya money. Ebago Afri Cities kata jomoko luonge ni Afro Cities. Yes. Million 600 ni. National government golo 200 million. Yes. Un mwaloka nutio gi 400 million. Where is the economic benefit? This was an international event. Correct. Iwinjo? Correct. Awinji. Iwinjo? Small scale traders, SMEs. Nitie jo mano showcase sports ground, jo Kenyatta grounds, To no gi uso, iwinjo. Gini kaka ni wache cha. Okinya sorry gi wiu ni biro showcase ne wasungu. So at least circulation mar pesa ne nitie.
Ne ni ofukuni. Pod watimo audit. In onge pesa Pod watimo auditing. In onge pesa. Onge. Look at me, look at this color. Dongori ne. Una jodonga age. Ne ana kaka una mubena. Iwinjo na position myself. Asa? Musani bwana. You must position yourself, package yourself properly. Okay. Hey, kendo dhi duogo after 3 years. International events. Yes. Kaka Afri cities mano biro Kisumu. No biro sama ber. Kendo no pange gini madhi ariyo mokalo. Yes, save for the car hire. Mane moko Nairobi, but we did well. Wacho kare. We did well. Ulwoko jo Kisumu. Okniwa. Kendo in fact kaka kora jona siemu wangi kaka ja Kisumu in bende. Nikechamba ja Kisumu yini siemu wangi. Stakeholder. Ina stakeholder. Yes. Nunyiswa ni 6 presidents mag Africa biro. Adima no biro. Bona the term president. No watch. Goja riti 12,000 bwana. Sani pesa nitie banka. Iwinjo the term president nyalo bedo former. Apenji. Ibedi winji apunji English bwana. Sitting president. Ona former. Immediate former. Iwinjo retired. Mago president. Adima no biro. Auchiel. Samuel Etobe no biro. DJ Drogo no biro. Eto janya kati. Karikiaga eto janya kati. Osemoke. Kendo ni. Ana moni wako yo. MC Kakamega Spandito safu goto miss. Oyo ansani kaka piny dhi kuon mang'ich tawe. Iwinjo? Luok mang'ich tawe. Luok tawe. Ango kendo tawe. Angisi another thing. Kondeli tie lori tawe. Korita momis quote. Honorable Raphael Wanjala. Yes, chuora kinyi. Chinedu. Manyocho kama mtokni ge 20. Late by a lot. Yes. High-end luxury cars. Yes. Ni wacho no ng'ieo kokale ngo. Pesa ambayo sio ya kawaida. Late by a lot. Koro wuoda bandu. Wan gi wuod luo moro kama wuok Mabei County. Yes. Iluongo ni Professor Chieng Odongo. Professor Chieng Odongo juma ni nyocho make news for the wrong reasons. Achiel nyocho kao social media page ne. Yes. Molando ni odwaro officially dhako mar ariyo. Moketo qualifications kada requirements. Odwa meto. Ometo officially. Achiel nyako ni nyaka bed nyaluo. Mar ariyo nyaka bed gi degree. Yes. Mar adek ok odwar miyo man gi nyithindo. List no boro kadwa na wache. Degree ok ochuno. Malala be nigi degree. Malala be nigi degree. Malala nigi degree. Anan gi degree mar ng'wenyo kuon. Malala be nigi degree. Iwinjo? Kar Malala wawe bonde. Nyithindo wabro winjo. Koro where's the problem? Kika wage nyithindo adek. It depend. Eno wacho ne nyithindo ariyo kata adek kaka wigo. Baby daddy mag nyithindo gibro bedo kagoni simu saka. Yes. Oja en gi ich litma 70%. Iwinjo, let us be honest to you. Onge gima lit ka baby daddy gocho tibuo kode. Okawuon in gi dhako une ot. To dhako sikoni ata pencils ziliisha. Iwinjo tone mar tuma pesa ya tuma pesa ya action. To intie bet piny kanyo. Siku hizi atumi painkiller. Intie beda piny kanyo. Anatumia syrup. Ichiko itiwi. Yo bwana gina lit. Okinya kata chiemo. Iwinjo mano pressure mar baby daddy. But then is it okay kadwa meto alande social media? Yeah, you're right. Is it? Ma medium bwana itiyogo. Ala. Chon ni kepone ji jogam ikelo ne dhako. Sani koro one life. I'm single and searching. I'm single and confused. So yo macheki ye gi Professor Chieng Odongo. Be adhi lendo. Imbi dhi lendo. Sayudo Nyarwanda, sayudo mzungu ada medo jaduo. Okadwa nyakano. I don't want nyakano. Why? Nyakano timango. Ala. Nyakano timango. Ano aonge budget bar nini match ka koth chwe ji dok dala. Iwinjo. Sani adwaro nyanini sorry karungu. Sorry karungu. Nigori piny go. Turgo bado. Dia piny. Mani dhi agera. Wadwa konya. Dhako kaparo ni odwa dhi dala. Kawe gisej. Kawe gisej ni bwana adwa dhi sorry nyatike. Majobi. And like nyakindu be. So aero mowuok ose dandi agari osechopo thurgi. Olawo so. Omiyo lendo to ber. Ma orita applications. Yes. No. Lendo ber. Professor Chieng Odongo, you would thurwa. Yeah. In fact, you should apologize to all the men from Mama Bay. No, we cannot allow do that. Iwinjo lendi dika chief
Eliel kichung wach ni bwana anka dhako nyocho ringo amenyo. Ka aruse motime gigi. Osemoke Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Kakamega spandito safu goto. Kuna bando kawatieko chieno mar Osemoke ma kawuono. Quote. Achiel. Dr. Abalawanga, PhD. City Manager. Mr. Dr. Luor Jateni. Dr. Balawanga nyogolo memo moro last week. No political rallies. No political rallies in chuny boma maduong' ma Kisumo. Coincidentally chieng' mogoleni. Jo MDG. Millennium Development Goals. Jo MDG manie Azimio la Umoja. Ne bago rally e CBD. Misguided Development Forum. Kora penji. Okinyal cha wuod thuru. Okay. David Ochieng mwashimiwa. In fact manumbasi ni. Mune weni luoro. Party leader. Ang'o momiyo unyalo keto notice same day majo telo mag siasa moluor mabende gi nyawuot Kisumu ka bago rally. Misguided. Misguided. Iwinjo. Mane kore misguided. Apana, Abala was right. Prof tiyo matek iwinjo. Wasewiro rangi town, wasepidho maua, Abala kedo, Abala tiyo. Iwinjo, idwa biro gi rally chuny town. Kirembe nitie, Kirembe Gardens. What's the problem? Go to Kirembe. Iwinjo. Stadium. Town ka. Onyalo bedo kare ndiyo. Ma city. But, ing'eyo ni chuny town ka. Niwinjo kaka na jopiny oduoke. Wachulo suru town ka. Dr. Balawanga. Kadiponi ni koda sida mora gi moluor jakranguma gi lange bago rally chuny town. We must follow the law. Ingene gigi by the way, gigi tek kilo ni timu maber. Team through public participation. Kanye, idwe luongo ji pejo gidwa team siasa. The only people allowed to do politics in CBD gina jo Senate gi bunge. Yes, and a number nitia number. Okay. We don't want rallies in town. The Kirembe, the team rally Kirembe. First governor Kisumu County Nyobedo declared Ayanga kaka candidate. Yes. Through MDG Mani Azimio. And former. First governor. He is not in office. You cannot take that away from him. Katite Marami Run Manare Wangeni Professor Ngire Peter Nyang'nyong'o is the second governor of County. The only thing I cannot take away from anybody, Enira Odinga is still the Prime Minister of the Republic of Kenya. What the nyima? Jomaikile. Ejilete Brunegu kayem nono. Oduoge pap. Rangu muduoge pap. Yes. Nyochi wacho go propaganda mang'eny ni keno bura siji Onyangolo Kadibo Alliance. Bwana. Look, one United Kisumu. Look at the composition. What's the wrong with the West the running mate? Ilungo ni political balancing. No, balancing kanye. Iwinjo. Achiel His Excellency Njakano. Yes, Professor Jaseme. Running mate Owili Janyakach. Ojienda Senator. Yes. Koridwa no gold running mate kanye. Oridwa no gold running mate. Running mate iwinjo. Advisors kano. Iwinjo. Apenji. Financiers kano. Idwa no gold running mate kanye. Anywhere. What is wrong with gold running mate? Kisumu West. Kata mama. A senior lawyer. Iwinjo. An economist. Where? Lawyer kanye. You later man. We wadhi debe. Siasa chakora cha. Debe buru amua. Yes, development versus history tapki. Magi usiepe tapki. Gimonge ni Kisumbwaka. Dongruok ema gipogo jagombo. Ng'amonge dongruok kama muko ji. Ingama gero tena. Toweyo all other sub counties. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Kakamega spandita safu goto ngiso.